Mochung' ne keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power ywago gopegi ma jo Kenya, sirikal kod kembe mopogore opogore nigo. Ripod Kenya Power yango ni gopegi osemedore gi atamalo 32 e kind dwe mar auchiel higa mar 2022 gi chak dweni. E ripodno, Kenya Power yango ni e chak dweni sirikal mamalo osekuno gowi ma ok tin ne siling bilion 3.3 ka mano en medruok mar atamalo 48 kipimo gi higa mar 2022. Sirikende mag kaunti bende obedo gi medruok mag atamalo 85 mag gope ma Kenya Power bandhogi, ka sani gope duto ma Kenya Power dwaro kuomgi osehewo siling bilion 4.2. Gope mamoko ma Kenya Power bandho jo Kenya matiyo gi sitima e udi bende osemedore kendo ohewo siling bilion 13.6 kachopo dweni. Kembe matiyo gi teko sitima mathoth bende ibandho kuomgi gope mag sitima ma sani osehewo bilion 1.9. Johala matindo bende ok owe chien nimar Kenya Power dwaro kuomgi gope ma koriw to ohewo siling bilion 26.7. Tend Kenya Power yango ni gope duto mani oko osehewo siling bilion 26.